mag rakruok e kido bila koda oganda ni nyithi sikul 35 noringo de ute thieth mopogore e boma ma Nairobi toko bila iro malungo wang' mar keyo johala kar dak ma Kawangware. Skul primar mar Ndurarwa nochuno mondo lor chon ka nyithindo modong' nonyisi ni odog pacho. Ng'at achiel bedo chiwo lipot ni ne oyudi kata noyudo hinyruok mar magina. Johala ne ng'anyo ka gikwedo wach mar dukni momuki okinyi ma kawuono ka giwacho ni ne ok omigi milome machon ni nonego muk utego. Odiochieng' mar tich abich nochakore mana kaka pile mar Ndurarwa mantiere Kawangware. Kata kamano sombgi nong'ad machuok kaluwore kod rakruok e kido bila kod johala e chiro ma Kawangware. Jopuonjre 35 nochuno mondo ringo de ute thieth mopogore opogore tok tins ariyo mag iro malungo wang' luar e skulno kuom hawi marach. En gima nothungo jopuonjre ka moko ne gamo mana yueyo. Jopuonjre mane ngima koro chiedho kamanyo kama konyruok nyalo wuoki. Hatukuelewa ni nini ilikuwa inaendelea nje. Tulipata tu kigafla. Na it was not intentional kulingana na vile ilikuwa, kwa sababu wazazi na walimu hawana hatia, lakini hii ni jambo limetoka nje. Wale wamesukumana kule nje, so tear gas ikaruka tu ikirushwa, kwa sababu I think hata wale ambaye ni walikuwa natupa tear gas hawajui kama kuna shule, kwa sababu shule imesingirwa na mambo mengi. So na wale tu tear gas ilipoingia watoto wakapanic, wengine wakiona wale wengine wanaanguka na hawa wanaanguka. Jonyuol seyo bila kuombayo na nyithindo iro malungo wang'. Na imekuwa jambo la kushtua, na tunaomba mheshimiwa wetu John Kiarie pia yeye atuzungumzie na atusimamie kwa niaba yetu kama wana Dagoretti South. Kujua serikali ndio inafaa kutulinda, lakini sasa ndio wanaleta mahalifu. Sasa tuseme Kiarie angalie sana, naongea na watu wake wasikizane, ndio Kenya isikue na matasito kama hii tena. Komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei to kata kamano kwedo ne obila ne ok nyal diro iro malungo wang' ne jopuonjre koseyo jong'anyo ni ema ne nyalo bedo ni noduoko irogo e skunde. Rakruok manonego bede kido bila kod johala koro lokre masira marach na nyithindo matindo gi maonge kata ketho. Motelo ne rakruok ni, johala nobago ng'anyo ka giywak ni dukni maggi nomuki okinyi ma kawuono maonge milome manochiwnegi kapok omuk duknigo. En hawi marach ni nyithindo matindo noyudore